Simfros Okinda, Ramogi TV. Mana kolure gi mano en ni piny owacho onyis mondo orang kaka konyo kwan mamalo mag rowere ma sani owinjo bed ni tiyo to gionge tije makare ma bende kidek nyuolo weche njore e kind rowere. Kaluwore kod lipod kwan mar Kenya mano Population and Housing Census ma higa 2019, kwan rowere e kind higni 18 nyaka 34 nomedore gi 29%, ka bende igeno ni kwan ni pod dhi mana medore. Kweno mokwongo mar census manotim pachoka e higa 1989 noyudo kwan rowere ka gin maloyo milion 3.2. Kwan ni nomedore e kweno ma higa 2019 mane kwan rowere okalo milion 13, ka igeno ni kwan ni dhi medore nyaka milion 18.9 e higa 2035. Kwan ni mamalo mag rowere oyang ni piny owacho nyalo tiyo godo e jiwo uchumi mar piny kendo gero piny Kenya. E counties duto ma pachoka, kwan rowere en 20%, ka kaunti ma Nairobi nigi kwan mamalo mag rowere gi 41%, kiluwe kod Mombasa man gi 37%, Kiambu 35%, Uasin Gishu 32%, ka Kisumu, Nakuru kod Kericho nigi 30%. Kaunti ma Vihiga nigi kwan matin mag rowere gi 23%, Murang'a, Nyandarua, Kitui kod Mandera nigi 24%, ka Kakamega, Tana River, Bungoma, Siaya kod Nyeri nigi 25%. Achiel kuom yore mag konyo rowere ma pachoka en kokalo sombgi. E kind higa 2021 kod 2022, Kenya ne nigi jopuonjre milion 8.9 e skunde primar, ka milion 3.6 na ni skunde sekondar gi 85.6 kuomgi manotieko somogo. E mbalariany kata kamano, kwan jopuonjre ne ok ng'eny kaka dwarore, ahinya kaluwore kod ng'ikruok mag siro somb mbalariany. Jopuonjre mane oyudo hola e kind hik omenda 2019 gi 2020 ne en maromo 243. Kwan ni nodok nyaka 229,727 e hik omenda 2021-2022, ka bende ne ochako idho nyaka 244,552 e higa 2022. Kata bed ni nyithi Kenya osomo gionge tije, mae omiyo piny owacho nochako chenro mamoko mag jiwo yuto rowere manoting'o kazi kwa vijana manondiko e kind rowere 200,000 gi 300,000. Chenro mar NYS kanyakla kod hola mar rowere mano Youth Enterprise Fund manochiwo hola maromo bilion 5.6. Wach mar onge tije ni bende lipodni oyango ni osenyuolo weche kaka tiyo gi yedhe mamero ji, ka atamalo mamalo mag chuo ywayo ndawa kod madho kong'o. Kuom magi duto, lipodni ogolo okenge mopogore ma piny owacho nyalo kete tim mar konyo ngima rowere, koting'o yaw thuolo ne joket mwandu ma yaw thuolo ne rowere, jiwo lony mag lwedo, jiwo talanta rowere, tudruok e kind piny owacho kod kembe ji giwegi ne thuolo mag tije, kanyakla kod okenge mag rito ngima rowere.